Komishona ma kaunti ma Garissa Ramadhan Mwabuzo okumo ng'anyo mane ichano bagi e boma ma Garissa kaluwore kod meko mar apisa moro mar okwach kich mawachore ni nochielo dereva moro gi magina. Koloso e apisi mare tok romo kod apisa mag arita kaachiel kod jotelo e kaunti no, Mwabuzo nomedo ni osechak timo nonro mar fwenyo adieri mar gima notimoreno. Iliyobaki sasa ni kushika muuaji Chalo, na ni matarajio yetu kwamba ndugu yetu amepatikana, hiyo mhalifu amepatikana. Jambo la maandamano Garissa, lengo letu ilikuwa ni kuendelea maandamano mpaka haki ipatikane, lakini waizi, thugs and hooliganism ndio wamechukua uongozi na kuharibu mali ya umma, na sio peke yake non locals, even the locals have lost a lot of their properties, their business have been closed. And a thug doesn't choose. Angaliwe ni Msomali, angaliwe ni Mkamba, magari zote, magari, gari ya Mheshimiwa Jofle imeharibiwa, gari za Doctors Plaza yote imeharibiwa, businesses zimefungwa. And sometimes things get out of control, and we call upon the security agencies to rein in on those thugs and criminals.